Machiegni kendo kambi moro mar piny Jerman geto kawo rowere mantiere gi lony mag tije lwedo kowuok e kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo gidhi giti e kembe mopogore e piny mar Jerman. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu katwa kod jata tije mar kambi mar tije lwedo ma pinyno owacho ni Kenya nitiere kod rowere molony maber e tije lwedo kosingo ne kambino ni gibiro yudo rowere mong'e tich kaka gidwaro. Mashogu medo ni piny owacho oseketo chenro motegno matayo tiegruok e TVETs. Piny Jerman gisani dwaro rowere maromo 250 e piny mangima ka Kenya nitiere e kwanno. We found out that one thing that you do is exposing those who are undergoing training to industry, connecting them for practical. Practical takes 70%, theory takes 30%. So you are very special to us as the people of Kenya, and you have been able to assist this country in many ways. We have been able to collaborate, we have been able to partner on many areas and many sectors of development. And above all, the sector that we have been able to collaborate is on matters education. The German education system is working very well, and it fits quite perfect to the German market. I think you need to establish the perfect system for the Kenyan market on the first hand, but with reflecting the international labor market. You need to